ne Albert Ojwang mabende noseyike dalagi mantiere ka Koth e kaunti ma Homa Bay. Thoe bende noneno. Kopogore gi manya Korom Gajwang chien tarik 25 dwe mar auchiel bende kinde ma bende nitimo rapar mar higa achiel mar nek mane oneno higa mokalo. Bende oneno ka thoe mopogore noneno. Koro penjo ni nyaka karang'o dibed ni ng'anyo ka ng'anyo nyaka thoe nene. To thoe makamagi iseyo obila kuom tiyo koda oteku mathoth. Omiyo kiny makawuono king'iyo thor wach ma wantiere godo. Dibed ni irocho ratich jo ng'anyo e pacho ka. Kosire in inene gi wang' machal nade. Orno ote kokalo lai magwa magote machuoka rede ka uchiel nono. Mbui mag oganda bende wantiere achiel kachiel. Ibiro bedo kisumonwa paro. Wabiro bedo kwa somoge kwa dhi nyime gi twak marwa. Okiny makawuono antiere koda welo ariyo. Mokwongo harwak kanyo Frederick Ojiro mabende en apisa Vocal Africa en jaked ne ratich oganda e pachoka. Ojiro harwaki machiegni ka thuolo mar mose ni Korom Gajwang. Erokamano jok ni Kwaramo oyawre uru warwako itwak makawuono. Erokamano ahinya. Kopogore gi Ojiro Nyakorom Gajwang bende antiere gi George Akelo Oyare achiel kuom jonyuol. Iwacho ni wuoro mana wuode onegi e kinde ng'anyo. Tenen ng'anyo mar chien tarik 25 mane timo rapar mar higa achiel mag nek mane oneno higa mokalo. George arwaki ni oyawre nyalo mana kawo thuolo mar mose ni Korom Gajwang. Oyawre uru ni Kwaramogi. Erokamano ahinya. Kachako kodi mana Frederick Ojiro apisa mawuok Vocal Africa. Kinde ka kinde waseneni e ng'anyo mopogore bende waseneni kuonde mikane ringre mago mag jogo eko mabende tho mabende itero. Korka kori nyaka chop sane ineno ng'anyo ni yo machal nade. Dibed ni ratich jo ng'anyo iroch kosini nene gwang' mane. Ni Kwaramogi aparo ni mondo wakawane ta moment of silence kwa paro go jogo ma osehinyore e lwet sirkal ama polis masani. Erokamano ka achako iluonga no Odhiambo Ojiro to an jakedo mar ratiro mar oganda an Wuod Ugenya Ukwala e gweng' miluongo ni Nyaharwa. Dawachi ni en adier makende ni ratich jogo madhi ng'anyo oserochi mang'eny ahinya. Nwach kata mana ka ing'iyo polise wegi kachiwo report giwacho ni dana 16 dana 10 noneg. Ok giwachi ni ng'amonego. Mano already ng'isi ni nitie chandruok kamoro. To gima dawachi ni katiba oyie ni jo Kenya mondo dhi ng'anyo kendo katiba ochiwo chenro ama utaratibu kaka onego bed dhano dhi ng'anyo. So as long as ni jogo dhi ng'anyo koluwo utaratibu ma katiba oketo, ok apar ka en makosa mondo gidhi ng'anyo. To katiba bende chako wacho kata mana king'iyo the Public Order Management Act bende chako wacho kata mana weche mege kaka dhano dhi ng'anyo. To sheria bende nitie kaka koro penal code ma wacho ni adhabu minyalo mi ng'ato kopo nokoso i weche mege ng'anyo. To katiba bende chako wacho ni kata na king'iyo kaka onego bed polis tiyo kod ngufu mamare. Owacho maler kabisa kaka at what point seche mage monego bed polis tiyo kod march ama gimoro ngo lethal force kang'o motimore. To sheria wacho maber kabisa ni polis oyiena tiyo kod lethal force kopo ni ngimane nitie hatari. But waneno kabisa kuom CCTV kata jo waneno kata nasema obar nyithindo kata mana nyoro. Orugeni neno ka polise moko nego nyathi moro wuoko mar police station to giywaye ka gisenege to giywaye girwake i police station mondo giframe en ma en ng'at mane obiro vamia police station. Wachako waneno bende jonyuol gi kaka koro jaduong' meneno ka en nyathine ogor sase from kanye from chien kata mana nyoro ka nyiwinjo masaibu mege nyithindo manonego ruye jonyuol gi wacho maber kabisa. King'iyo Elvis Musari risas ogoye from chien kendo kata king'iyo Paul Makori ma bende noneg risas ogo kanye from chien Kangemi. Nyiso ni en adier makende ni polis koro olokre janek kendo polis ok ti kaluwo sheria moketi to otiyo mana kaka wiye omiye. To magi te emomiyo yudhe wuok oko mondo wa end impunity. Sheria mabeyo nitie te
to shida mwan go police gi jogo mane serikal ok lu sheria kendo kata king'iyo jatelo mochung' ni weche meg arita kwe en gima lit ahinya ka jatelo ilano nyalo wacho ni mondo wa shoot to kill orders to ka koro pressure chako keto to duogo withdraw lakini cameras to kendo chako make ka moro kongiso polisi go ni diuru mana kamano omiyo wawacho ni kama koro wacho peni en ni Murkomen nyaka resign nwach Murkomen ema chiwo fitina mar nek kendo en mochiwo orders mege mar nek to kendo nyaka mak Murkomen be yawne case kuom gik motimogi to be wachako wawacho ni police bende nyaka kaw ni hatua emomiyo wapenyo to wabunge mekwa manene wayiero kugundua ni an institution is messing up ang'o monego beni timo wanyalo paro chien kucha kanene weche mege kura ne chandowa to Raila Odinga gi joga gi Kenya ne okwoko boche na pana let us disband ang'o ECK what feel ni police service should be disbanded police service on go ben bedo disbanded mondo olose afresh because the kind of police service mwan go adier makende cannot be reformed kata mna king'iyo wach mar IPOA king'iyo weche mege mahundu mege police ang'o momiyo IPOA pokotimo maber ahinya ikedo kod mahundu mar police en nikech IPOA poko biteko kwa mfano mar mako police motimo mahundu mano mokuongo dibe ni teke mapoko megi nikech IPOA ngene ni independent yes. Ni gine maren dual makende maneno tujubila to gine independent yes. Lakini IPOA ni kod teko mar investigate to kise investigate abiyuda kod makosa to nupo dirito institution moro mondo bi omak ng'ama ni investigate cha omak ng'ano to institution mirito no en jatend ng'ano koro wawacho ni wabunge manyalo konyo IPOA mondo me okala na chik moro IPOA mondo med teko mar arresting suspects magin police magishuku no neko mar ariyo be wachako wawacho ere kaka in nyathiwa inyalo bet ni ashuku ni timo makosa lakini kendo ofisi ama odi madam natumie forensic investigation ni forensic lab ni ofisi koro wawacho ni gima be IPOA podo can independent in terms of operation nwachika forensic lab pon kan DCI to je DCI gitema negoji kanyo wan kod shida gimomiyo kendo wawacho ni mahudu mar police pode the brother mbele nyaka kendo waket lokro kata mani weche make oversight eni mahudu mar police ichimo nyaka joka en special branch men NIS dongi timo tichimo nyaka kod wasija nyaka beno neno mahundu kitimo kod jo KWS waparo Brian Odhiambo mahundu timo nyaka kod jo institutions mopogre uniform officers nyaka jo military inyalo paro ni last year kana wadhi weche mege June 25th no chuno mondo waziri mar internal security machon Duale nini mar military defense no go executive order mondo jo military beno dhio konyi in policing that executive order jakasani poko gole pod in force to BBC documentary dogo approve noa na dier jo military jo jeshi beno nego jowa to as long as ni jo jeshi onge kod oversight body IPOA mandate mari kuchopi military niso ni jogo madwa negowa nyalo ti kod jolweny nyalo ti kod jo NIS nyalo ti kod KWS to pod hinya jogwa wachako be waneno June 25th commemoration donge waneno kanya ka jo county government inspectorate guguns be no donji barabara kagore hinya jomage jong'anyo wachako wapenjo to oversight body mane mabende ng'iyo weche mege county inspectorate koro wan kama tek but an kod geno ni yuak mar jonyuol ma nyithindgi nego nwach chung na dier kendo nguf mar yudhe ma omiyo Albert Ojwang at least jopiny gi dunia mangima ong'eyo gima nonege ang'e ni nguf mar yudhe gi riwruok mar oganda chieng moro bro miyowa adier kendo ratiro i weche mege tij police ero kama na inyama kama kage kanyo jiro kapolo dhi